riembo go chenro en ni nyaka gijuog dhano kata gijuog jopiny. To ka gisejuogo jopiny gimodong' no gidhi holo oko. To king'iyo budget manie wan go chien kata kaka Kenya osebet gi subsequent budget ni budget malure gi maluwo wadgi iro ni onge ga modok piny, gin gisiko gidhi ga mna malo. Koro gi kizungu wacho ni Kenya is over ambitious kata wan gi over ambitious budget. Wan gi budget moro mwang'e maber ni ok wanyal choko pesa ni, to giko ne en ni wadwa ni nyaka wabed gi pesa no. Kok wanyal choke to nyaka wabed kode. Ang'o matimre? Ka nyaka wabed kode gin two things, nyaka wachoke to kok wachoke nyaka wahole. Koro yudo ni over ambitious budget tiende ni wabedo gi geno moko dhi kare kata wabedo gi lek moko dhi kare. Ithoro leko kata ileko mang'eny ahinya. Tiende ni in kar mondo iket budget obed 10,000 to in koro ing'awe obed 20,000 tionge kode. Tiende ni kidwa dhi holo nyaka koro ihol ahinya. To kidwa dhi juogo japiny be nyaka itimri nade? Nyaka ijuoge ahinya. Koro wabedo over ambitious. To sama wan over ambitious ni Lydia, ipenjo ni to ang'o momiyo pod waholo to chien kacha nywa wacho ni wadhi choko to choko bendo medre to pod wahola. Choko medre ndio. To sama kama nyaka watim gimiluongo ni comparison analysis. Ang'ono mwadwaro, tang'ono mwayudo, tang'ono mwaspend. Koro mano ema ibiro yudo ka holo pod nyaka timre nade? Bibet mang'eny nikech wabet gi lek moro ma ok ni kare. One over ambitious. Tiende ni